negigoyo koki e ogirimiti makamano. This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya. That is what is significant. To me, the interests of this great nation. We have talked about Kenya of potential for far too long. It is now time that we close ranks as leaders, because this nation can succeed. We have what it takes to be a great nation. But we haven't made the steps and the decisions that would make this nation great, because we have always been making politically correct decisions. We need to make decisions that are correct as far as the interests of the people of Kenya are concerned. As leaders of and our parties, we commit to hold regular consultations on pressing issues, exchange expertise and information on the best practices in the governance of the Republic of Kenya, and facilitate and participate in public activities of interest to the people of Kenya that relate to their problems. We make it clear that the memorandum we have signed today does not define the formation of a political coalition between ODM and UDA. However, its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of a broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. Moko kuom jodolo mawuok e kaunti ma Murang'a odok ne jatend piny William Ruto e wi chiwo manochwalo ne kanisa mar Jesus Winners Jumapil mokalo, ka giwacho ni ng'ato ang'ata nigi thuolo mar golo michne ne Nyasaye kaka yo mar go erokamano. Jodolo godok ne jadolo wadgi mochung' ne kanisa mar Jesus Winner, kama nyocha jatend piny William Ruto ogole $20 million, ka koro giwacho ni mich makama biro konye gedo mar kanisa no, ma bende gionge gi ranyisi moro amora mar duoko chiwo makamano ma nyaka sani osekelo paro mathoth e pachoka. Kile ametoa kama rais wa Kenya na ametoa kanisani, kile ni kwamba katika kanisa kuna mikakati na kuna mipangilio ya kikanisa kuhusu ukusanyaji wa sadaka. Ni mpango wa kiungu ya kwamba kila mtu aweze kusimama na kazi ya Mungu. Hivyo wakati ambapo rais amesimama na kazi ya Mungu na kujitolea, hatuoni shida yote. Na ule mchungaji ambao ni Bishop Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner pale Ulisabu, hajafanya makosa yote, kwa sababu ni haki ya kila mtu kuingia kanisani na kujitolea. Sisi kama kanisa hatuwezi kataa kupokea chochote kile ambacho mwanadamu yoyote yule anatoa. Na kama Wakristo, Mungu hajatupatia uwezo wa kujudge ama kutoa ile hukumu ya mahali pesa zinapotolewa, na kama kuna uwezekano either iwe hizo pesa zimetoka na njia mbaya, kuna zile vitengo zinaweza husika kuchunguza mambo kama yale. Gavana ma Migori Ochila yako koni kaunti ma Migori oken kama mibadhi ometnie kaka Senator Manandi Samson Cherargei nyowacho e od bura ma Senate. Ochilo lero ni buge omenda ma Migori ni thuolo kendo apisi mar Auditor General orwaki manono gi sa asaya. Kata kamano okoni ka Senate ni kod chich moro kod kaka itiyo go omenda e kaunti ma Migori, gin thuolo maluongo gi nyim komiti marango kaka tije kaunti tiyo. Seche ma gin gadieri kata jo siasa to gidhi gipondo e alwor mar bunge ma gin gi privilege, to giwuoyo, giketho nying ji, giketho nying kaunti, giwuoyo awuoya. Ka gigo gin go gadieri to gidhi giwache kuma ng'ato nyalo donjonegi. Nikech mar ketho nying ni nitiere kuo moro malich Migori mopogore gi Kenya duto. Te wang'eyo
ni mibadhi nyalo bedo. Migori ok en polo. To ok en yo ma iluongo ni crime scene no. Gima nokadho Public Accounts Committee motelne gi Kajwang' noluongo an gi sirikanda duto muapia before en. King'iyo Auditor General's report mar Ikomenda 2022-2023 iyude page mar Auditor General's report. Koro noluongwa mondo wapime. Ne wabiro muapime ma komiti no noyiego ma Senate oyie ni duoko mane wachiwo no oromo. Right. Ma Auditor General osegolo ripode mar Ikomenda 23-24. Oganda ojiw mondo oter nyithindgi manyiri mantiere kind higni 10 gi 14 mondo oyud chanjo mar midhusi mong'ere kaka Human Papilloma Virus HPV ma bende kelo tuo mar kansa mamako dhod ofuko mar nyuol ma sani kelo thoge mathoth mag mine e pacho ka. Maromo mine 10 wito ngimagi e Kenya pile ka pile nikech tuo mar kansa mamako dhod ofuko mar nyodo. Jafwambo marwa Migori George Juma nigi ler mathoth. Kata bed ni tuono mar kansa mamako dhod ofuko mar kanyuol ma bende ong'ere kaka cervical cancer koro ng'e gima kelo kendo en kit tuono mar kansa ma inyalo geng' ka ichiwo chanjo mageng'o midhusi no ma ong'ere kaka Human Papilloma Virus. Kwan mini mathoth pod wito ngimagi ka okalo kuom tuoni mar kansa e piny Kenya. Kansa ni mamako dhod ofuko mar kanyuol ikelo kod midhusi no mong'ere kaka Human Papilloma Virus ma bende landore ka okalo kuom terruok. PV viruses ng'eny entiere types ma over 100 but one gi high risk types iluongo ni type 16 genotype 16 gi 18 ka cervix osechako bedo gi gima waluongo ni lesion ko develop gimoro ma dhi bedo makopono we moko authority to dhi bedo cancer ka en lesions ma less than 75% of the cervix to watimo ne gimoro miluongo ni thermoablation. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e pacho ka yango ni kwan mine maromo 10 wito ngimagi odiochieng' ka odiochieng' ka okalo kuom tuoni e piny Kenya. Kuom mine maromo 100,000 e piny Kenya, maromo 40 kuomgi yudo tuono mar kansa mamako dhod ofuko mar kanyuol e piny Kenya e higa ka higa. To e kaunti ma Migori maromo mine 339 sani odak kod tuoni mar kansa mamako dhod ofuko mar kanyuol. Apisa ma ochung' ne chenrogo mar kedo kod tuochego mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Paul Olik wacho ni tuo mar kansa mamako dhod ofuko mar kanyuol pod ni malo e kind oganda kaunti ma Migori nikech kwan oganda mathoth koro pok owuok oko mar tero nyithindgi manyiri ma e kind higni 10 nyaka 14 mondo koro geng' midhusi no ma bende kelo tuoni mar kansa mamako dhod ofuko mar kanyuol ma bende ong'ere kaka Human Papilloma Virus. Gima michiwe between 10 to 14 years, we believe in this age gin joma pok ochako sexual activity. So by the time magichako sexual activity nitiere this vaccine osebedo dendgi manyalo konyogi protect against the cervical cancer. Chien kanyo to achieve in 2 doses within that age bracket of 10 to 14. But sani serikal nyocha ndiko barua moro masani bro mana chiwe dos achiel. Kaunti ma Migori komenda mag 214 nyaka 215 geto chiwo chanjo no mar Human Papilloma Virus ne nyithindo maromo 91 kata kamano nyaka sani maromo 56 kende emosekawo chanjo ni target wa as Migori nen over 91,000 girls for this year. And I think we are doing very well this time around. We are past 50%. In Migori, we are so much blessed. One machine, mawanyalo timogodo Human Papilloma Virus Migorika. It is the only one of its kind around the Lower Nyanza, Wasav area Markisi, Migori, and as far as Nyamira. Gi Homa Bay. Miriambo maifungo kod moko moganda nok mar yedhe ma itimogo chanjo ni ma Human Papilloma Virus gin moko gigo eko ma osimiyogan mathoth pok orwako chanjo ni ma Human Papilloma Virus. Kano biro ne nitiere a lot of myths and misconceptions. Nang'eny kabisa jine wacho ni mara en vaccine mokel mondo mi nyiwa kik nyuol. Then we engage with the community mwanyiso gi the importance of bedo gi nyathi manyako mochuo gini. Moko kudhie kata skunde moko nikech age ni gin nyithindo mang'eny gini e primary school. Kudhie skunde moko yudo ka seche moko pod jopuonj tamore. Then yudo ka nitie parents moko matin ma pod tamore. George Juma,
Ramogi TV, Migori. Oganda ojiwo mondo oter nyithindgi manyiri manie kind higni 14 mondo oyud chanjo mar midhusi mong'ere kaka human papilloma virus makelo kansa matuo madhood ofuko mar jok manyiri. Nyakoramogi aparo ni siganano wasesomo e thuolo machuok mokalo kendo wabro dhi nyime e sigana machielo ni mar mano ema sigana ma korka watieko e thuolo ni eri. Kawadhi nyime en riwruok ma ok mar piny owacho makedo ne ratich jok mamine mong'ere kaka Human Rights Defenders dwaro ni mondo sirikal mar pachoka mondo okaw ratiro ma joma mine oket mbele kaka imiyo buche motudore gi nek mar joma moko pek. Giwacho ni lwenje mag udi kod kit chwech mamoko osebedo mang'eny kendo osekelo tho mar mine maromo 170 higa mokalo. Tanyuola matin kende moseyudo ratiro ne jogi. Gimedo wacho ni nitiere dwaro matego chenro mag dwaro ratiro kokalo e doho mondo mi okony luwo kendo kumo joma timo nek makamagi. Giyango ni gidhi ndiko pachgi e yo maliw e oboke makende kendo mondo chop ne sirikal kod aput maende no meeting manono nek mar jok mamine maende nonegi e pachoka mondo mi oketgi e tim. Bende gilero ni maeri en okang' maneno ni joma mine obedo gi duol e weche mahinyogi. That is found perpetrating issues on women or girls can face the law like a murderer, like a rapist, like a thief. In 2024, we lost 170 women. Most of them are breadwinners. These are hardworking women. These are young women with a future. And again, the year before, about 75. This is a meeting that will come up with the recommendations to the government, where we are going to make a serious recommendation that also include very, very serious and radical recommendations that will make it, one, to deter men from killing women, but the other is to ensure that the society recognizes the value that every human being brings to the society. Ji ang'wen magina chiye mag njore ochiel gi magina mowito ngimagi yo Sombogo marani e kaunti ma Kisii gapisa magarita mosebedo katimo pedha kasetogi. Kaluwore gi jalup komanda mar obila ma Kisii Charles Kasses, ji ang'wen go kaachiel gi mamoko ma obila wacho ni notony moringo lal gi adhonde mag magina noyudo rakore gobila e rakruok mar magina otieno ma piny norugodo nyoro tich ang'wen. Ringre achijego magin kaachiel gi mar miyo moro achiel nochwal e kar kano ringre mar Marani mantiere Kitutu manyandwat e apedha mar manyo jomaundu. 30 hours, somewhere there. We received a distress call from members of public, and which were responded swiftly by our officers based at DCC Marani office, that there was robbery taking place within Marani township at a bakery. So, upon responding, our officers arrived there. We found that the robbers have already left the place. They were able to chase them towards Sombogo Tea Factory, and upon nearing that place, Sombogo Center, the tuk-tuk make Piaggio lost control, and the suspects started shooting at our officers. And fire exchange ensued, and whereby 4 suspects were fatally injured. 2 were able to escape, and we believe they are wounded. So we have also launched an investigation to find out whether we can find the 2 who have escaped, and whether we can get the firearm that was being used by those robbers. Matthew Machini, jatend piny William Ruto, yango ni sirikal oseketo kenge makare e bero chenro mag piny owacho kamoting'o okumba manyien mar thieth mar SHA kaachiel gi gedo mar udi manengogi yot. Kane gitwak e kinde nyasi mar ringo odiechieng' somo e kar chung' od bura ma Bura ma Kipkelion East kotelnegi kod jatend kweth mang'eny e od bura mar Senate Aaron Cheriot,
ne gisingo ni sirikal biro dhi nyime gi riwo wi oganda jo Kenya ka bende osiem jogo maketo sirikal tesre mondo tim kamano e yo ma ok bi kelo pogruok e pacho ka. Mimi nataka nikuhakikishie program zote za serikali kuanzia SHA, affordable housing na nini zitafaulu, kwa sababu mipango hiyo imepangwa kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na usitutishe ati unatuambia sijui mambo mtaenda one term. Rais asipoteze nafasi kujibizana watu kama wale. Rais apange mpango ya Kenya, apange vile atajenga barabara, vile SHA itatembea isaidie Wakenya wote, vile atajenga soko na manyumba, vile madawa itafika kwa hospitali, vile atainua kilimo ya wananchi wa Kenya, mambo ya kahawa, mambo ya chai, mahindi, vile atafikisha maji. Hii ya siasa ya vitina ya wadogo atuachie tunyoroshane nao. Eweche tuke ni klab mar Manchester United no wuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Real Sociedad tuke